Kawuono, report makama mabende nugola ahinya mano mar Kenya Demographic and Health Survey mar higa mar 2022 dhi konyo Kenya e yo machalo nade ka watieko idhi ti kode nade. Mana kaka na wacho ni kwasetimo ma to wachiwe ne jok migepe moko makoro nego bed ni kao yore mowinjore mondo mi walos ma wan wagolo gima timore. Koro jok madil gi weche moko kaka Ministry of Health koro biro gi yore mag inyalo gengo godo weche mag ayaki. NCPD biro gi weche magitemo godo puonjo jopiny wach family planning maber. Ministry of Education biro gi weche mag biro konyo godo nyithindo mondo gien shwa nyithindo timo ngowa ni school magi interventions gima koro gibiro gi weche duto mabiro konyo. Omiyo report ni onego bed ni konyo jo Kenya e yore mang'eny, and seche motimo mano to mano mabiro miyo wabedo kata gi economic growth. Ka health ka ngima mar jopiny ber to dongruok kata mar ohala kata mar ang'o bende bedo ang'owa maber. Omiyo en gima biro konyowa e yore mang'eny. Erokamano ahinya McDonald Obudho kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ichopo e studio.